okena automatic kata kayem nono mondo wadhi enindo gokinyi to kendo wachio gotieno to wachio gokinyi ka wangima omiyo akwayo maber ne nyikwara Magajwang kamoro moro magintie ka wachako juma yes ikoni aonge portfolio lakini budget one god omiyo en gima ber Victor ang'eni en gima ber waneno ka koth chwe kama thoth kuonde mang'eny omiyo wageno ni en gima ber Nyasaye biro telonwa jogo ma samoro njoketo cham paro ni ng'amo keto cham oko bedo ne mamor ka koth chwe kendo wageno ni obiro tayo cham nyaka kamoro makoro gitime maber kaluwore ni samoro cham mar higa ncha ne ok otimo maber ahinya koro miyo en gima ber yie bende ami mos mathoth injane ekor juma injane wabeti kamoro gi Jay Yesini Ajay gi Nyakor Perez Ken Muga to gi osiepo engineer Rolex Wasonga kor juma wa kwagone dendwa mos kamoro to ntie ote manyo miwa Victor jo luongo ni bodyguards yuak bodyguards marito jotendwa ahinya kinde campaign gi yuak kabisa kendo jende yuak ni jotelo samoro wigi wil kodgi ni kasama campaign otimo mach kasama gidwaro jogo marito gi to kijende gi kao thuolo gi malach kendo konyo gi lakini ka gisedonje apisi to koro wigi wil gi rawere gi maimiyo samoro miyo gi tich matek koro giwacho ni kata ka udonje apisi to wan bende parwa uru kikurita itani kendo gichagirito mana ka yiero chopo ma samoro bende jotelo gidwa mana ni gimegi 1,000 gimegi 500 ka giromo lakini tich ma samoro nyalo loke ngima ng'ato kata gikony gi e yore ma bodyguard bende nitie jomosomo gina jok ma samoro ogich bede gi madongo nitie jogo ma bende osomo ntiere gik ma ginyalo konyo koro en yuak manyogi koni gikwayo tim mar kaka wanene ni mondo wawuoye gi jotelo kik gitia gi bodyguard gi kijende gi sa yiero kende to ka gisedonje apisi to wigi wil kod gi Victor mano ote ochopo aparo ni Jay bende ote ochopo kare kabisa ote ochopo kare kabisa da wacho mondo magwana buteno gi kidi kanyo okwach maracho wach maber iwacho maber nyasini oyawore wuod Kagan erokamano nyamor kaneni pod warito piende kata mna wiye kata mna lep kata mna ip ok nyande gi dhok gi bunde to jumba ariyo kata mna pien pok ochopo Nairobi obro manyo wuon nyasi dwarore mondo mbaka ng'eny monego go tero maber Nyasaye orita maber ahinya bende aru maber erokamano aduoko ne Nyasaye erokamano mokwongo amosi Nyikoro Magajwang kamoro amora magintie magineno kendo giwinjowa mondo agone gi erokamano nikech sama gikawo kindegi ne gineno chenro ni to ok gitime kayiem gitime nikech ging'e ni chenro ni konyo gi yudo matut chenro ni miyo gibedo gi paro maleo ta ahinya chenro ni miyo gibedo gi ng'eyo wagone erokamano jowinjo wa mang'eny nyo an dala iliel liendo mera moro iluongo ni japuonj Kenneth Ouma Ogola mos nyo wa iketi chabich dala ne pudha to ji mang'eny nyo kona na kel mos achiel kuom gi en wuodwa iluongo ni George japuonj okolew ni chenro ne masani kaka ene rusa ng'eni oseyawe kendo winjowa kata nenowa to gi ji mathoth mabende nyoko ni chenro ni miyo samoro gidwalewe kata tich to bende wawachie ni nyo gimoro mora nikech japuonj Kenneth nosedhi retire to nya neno riwruok mag jopuonj mabondo moseretire manyomora kabisa nyegi pimo chenro magin go gigo magidwa timo kendo nya neno ka berna ni gin jopuonji wacho ga ni retired but not tired nyegi timo maber kendo chenro magin go amedo lamo ne Nyasaye nikech mama na Canon bende en achiel kuom jokanyo head teacher na machon japuonj Okecho Lodhe ni kanyo japuonjna machon kapod atin lower primary nwapako na Radi Wonyaumala japuonj Mr. Raila bende ne ni kanyo so nyomora kaneno jopuonje mang'eny manopuonja masani osedhi retire to gin kanyakla kendo neno ka winge gi pichni mang'isi ni riwruok gino
nitie kako miyo gi teko miyo gi mijingo ma bende gitimo mayot gin gi buchege ma gidhiye gin gi chenro mag timo dongruok ma gipango so nyo challenge ni kata ka wa bende wan joma tindo nyaka wang'ie ni kik warit kosechopo sama koro wadhi e yweyo gigi wachak ka pod wan gi teko ok watinda ahinya lakini sama pod wan gi teko ma Nyasaye omiyo wan to watim gini apani ma momiyo kata mana wan gi put moro modolo nyalo paro ko gae no bire studio ugo gae iga mokalo ma paro moro no biro ma paro no sani kore ngima nitie nikech ng'eny ji ema miyo unyalo yude kaka udongoru maber so dhano riure kamora mora mauntie kikundi mora mora mauntie umanye kaka unyalo riure kapod utegno mondo chakie timo gimoro nikech kutimo kamano tiyudo ka mbele kucha nyalo bedie mayot to ka in idwa go elwenyi ni kendi to gi uchumi masani koro joma tek osewuoyo ni ok dibet maber so riwruok na eteko apoyo kabisa to gima Fredo wacho to adiera nyowa kamoro nyewa budho gi nyakwar Paris Kodento gi engineer Rolex to yawuoto ganda moko nyo kwawa ni wakwane gi jotelo gi ni gitiyo matek masa moro ka ng'ato nigi ich wang' gi jatelo to gine michomo gi to ni jatelo kose yudo ngas mochopo kumodwa chopeno to koro bolegi giwacho ni jotelo mondo nonie matut ging'ie ni vijana makonyo gi ahinya ndalo campaign gi degitim gi nade ka gidonjo to kata kok gidonjo to kata sama pod gidhi mbele gi tijgi ni bendo ng'igi maber ok ni samoro gimoro siepna moro wacho ga ni wadonj ka wayude fork and knife jatelo ni mna fork and knife to yawuoto ganda ge to ni oko gichamo ya baga e mitoka to jatelo kose wuok to wuok gi toothpick to ni wadhi uru apani chenro nego bedie nikech ng'eni sami tiyo ne ng'ato ang'eni wahadho sa lakini wawacha sami tiyo ne ng'ato nyako bendo ng'e kasa dolo kumbo bro yudi kode nyaka bede chenro mar neno ni in bende yude haki mari so en paro mang'eni jotelo winjo kendo gibro timo kamano ing'eni yawoge timo tich matek nyalo paro speaker ma Senate Amason Kingi ndalo moko nene gwenge kocha makoko moro no wuok kama ne gintie weche mag siasa ma ng'ama no rese jamani manotiyo gi dende kaka rageng' ne jatelo morito to donge kata Kilifi ka bende nitiere jatelo moro manogolo magina mochielo ng'ato to wach ni jaritne nikech koro mondo geng'ne wich kuot ni jaritne manyotimo kamano kata mana kes mar Kimilili wanyalo paro bende notimore kamano so wang'i gi uru maber governor kapo Nyasaye ogwedhi kaka ng'eno dhi gwedhi yawuoyi mabede gidongo kama jaluri kaka moko aneno kiwe chien ka ageno ni imiyo gi kaha moro gimoro go leo samene studio ne ana dhiga kod gi maber Victor adhajiga kod gi maber Victor gino VOJ ang'eni nitie kamoro ma bwana ni bro geto mbele kata dwani wecho se wachore mang'eny weekend mara Giri mara wuod bondo ni nyakwar ruoth ni ang'o Philip adwa no thegwa adwa no thegwa mondo wechegi thegwa chon wakete lela mondo ng'ama dwa ng'eyo ong'e ng'ama dwa winjo winji Philip nitie gimoro ma na akwayo kinyalo timo na ng'wono mondo watiek gini nikech ok kabedo gi kwe weekend tok ngeso kabedo gi kwe kata matin mara en simu mara kadonje WhatsApp Facebook kamora mora en lweny musiko lweny maonge tiende so Philip miya tebo cha mana kwayo mondo wang'i ni tebo ni chalo nade mondo wathegre gi ji nikech okinyal keta gi lweny ineno okinyal keta gi lweny to namba ni e tebo ichoro mna malo malok page kiwuok to nikech ne ng'ene muma bende wacho ni ka in ng'ama nigo to samoro bende pare jowete okichodha points te pile samoro iwene jomoko so governor
Man City timo ng'uono ne timbe mamoko. Ok biber kwa kao gini dinwaya. Emomiyo table is important. Ni kata bed mnani nyulocho to jomoko ka be nyulocho to king'iyo table to bende kata kuma gintie pod ok waneno. So ahore uru horruok ber. Horruok ber. Horruok ber. Kikudhanje na wach ka kudhanjo nani. Tuke 38 ema ngiso giko ma season. Ema bro ngiso to gisega 12 kende. Odong 26 16. Jomoko sega 12 to gi namba 12. Victor Aling to kiki kao lang namba. Nikech ngamani odong 26. Ngamani lo ok gwe. Ok gwe wadu kanielo. Emo mi Aling jeyo ngabe ni kanga to seluare lo. To koro kisas itega dong gi gwe. Abro kwani wa otos chupo karenya kwa ramuga juang kendo mano chunyi wach. Others benitie. Kiongera mugi top 10 bas mano koro wach ni. Victor kapo kiloko tanda. Ini ngegi kanye gavana. Ini ngegi kocha koro ke penjo kosi chako gi malo. Wangi coach manyien amori ni obi. Okiduko penjo gavana. Un kaka joka. Ung'e ko chakore gi piny koso nucha ung'e gi malo. To iwinjo ka jay wacho ni kamogi kieno kamoketi tebo otemo manyo to pod okonewa. Onge okane. Aja gane janyao seche moko dhoge ng'eny. Kiwinjo ka janyao koni ni goyawa. Ero kamano goyi. Jomano ng'eni bamba kama bene kwa chako sani to kwa bitieko kata kamano jo Netflix to ng'e ni season manyien pod ema rito gi e. Ginto gin season manyien. Ala no biro yaore. En mana mus mokini jambetre. Nyakwara Mugajuang weche mag siasa gi weche mag gwelo nyo neno gikodira ni ka jatend piny Kenya kokalo kuom oboke moyedhi mar piny owacho kata Kenyan Gazette nitire nyinge mamoko e piny luo kanyakla kod jo siasa mamoko mauke gwenge mamoko manyo pod ne gilemo e migepe mopogore achiel kuomgi en manen governor ma Nairobi County Dr. Evans Kidero manyo milemo kaka jakom mar board mar KNTC ma timore ka manen jaod bura mar Arieda Nicholas Gumbo mabende olaro kom mar governor e county ma Siaya e yiero mokalo no yier kaka jakom mar board mar Kenya Sugar Board. Ng'eyo ne chik manyien ma sukari chako kelo kendo Kenya Sugar Board. Manen jaod bura makesesa Swarup Mishra benyo gwel kaka jakom mar board mar Kenya Biovax Institute Limited ma bende ahinya tudre kod weche mag timo nonro e log tich mano mar Kemri. Jomadongo enango minyalo wache e wach mar gwelo manyotemgi Senior J Bonyo. Apa ni en poch gi pak ne daktari Evans Kidero to gi engineer Gumbo. Wajonya oluongre gano osiepa Dhiambo nitie moro mowacho ga mokadwa wacho piny okinyi. Apa ni en poch gi pak to gi jogo duto moyudo welo nyalo paro kata ikore kanyo Omera Albert Ojonyo. Bende nyoyude gimoro ka CS Wandai no pare to gi ji mamoko waya kinyi wenwa bende naneno ka oyudo gimoro nyisi ni serikal bade lach biang'ie lach ng'ato ka ng'ato nya yudo gimoro tapani ma berie mokalo en ni ka osemi tidwa timo godang'o nikech lemo gi ng'eni samoro imiyo gaji kachalo gima en gima iduoko lwedo to kata komi ni duoke lwedo tidwa timo kode ang'o adiera makende VOJ en ni lemo gi biro gi teko mathoth en teko mar manyo ne ji kata yudo ne ji tije en teko mar loso lai maber mar chenro mag kambi kata board moketieno so jogi manyo mi nafas apani bro bedo maber kagi bende giwuok kogo to giwachonwa ni ang'o gang'o magidwa timo kuom higni 3 momigi. En gwelo kata welo mar siasa onyalo lokore sa asaya mano nitie lakini sama in kanyono ang'o gang'o midwa timo nikech nitie jowa mang'eny mose milemo moko no mimno cha dwe mar okuongo higa mokalo to nyaka sani bende gilal nwalalo kwa winjgi okwanegi to yande kane pod gidwaro to ne ging'eny kuomwa
Moko bende nitie mineno kowuok oko madwa neno na adiera lemo momiane adwa konyo goda. Kata bed ni ka in jakom mar board to teko ionge godo mang'eny mar kaka kambi dhi. Lakini nitiere samiyalo buche ma ine gi teko. Ma nitiere gik mang'eny mok nyal dhi mbele kokiwacho ni kanyo ta yie, kanyo ta dagi. Board bedo mana board ka jakom nitie. Ka jakom nitie. So komii komno, ahinya ma to kora loso gi engineer Nicholas Gumbo Wajonya. Omiye kuma chuny joluo mang'eny nitie ma en pur mar tiang'. Nyoma ka gibuok ka jatend piny wacho ni nitiere kembe karibu 4 manyien migero mag sukari. Tago machiemo tapenjorani to kigero kembe 4 manyien. Tabich mag sirikal masani idasa tang'o mabro timore negi. Tapenjorani to jopur mag niang' kamoro amora ma gintie, obed Soni, obed Chemel, obed Muoroni, obed Miwani, kamoro amora ma gintie. En ber mane matelo ma Nicholas Gumbo dhi bedo godo e Kenya Sugar Board ma gibro neno. Apani jaluo bro ng'iyo Gumbo gi wang' maber ahinya ka nitiere lokruok ma higni ne 3 e board ni bro kelo. Nikech kata ka en gi lek moro nitoke kanyo kata ka koro luongi yiero kako osebedo no chung' siaya. Kwa koro duogo kata no dwa chung' to mage chiel kuom penjo mibro penje ni to kane in e board ni ang'o mane timo mondo konjo pur. So apani en nafas maber mar engineer Gumbo mar neno ni japur niang' koriwore gi jo board mamoko to gi office midhi losi nikech ing'e ni Kenya Sugar Board novunji. To koro chik manyien manyoketne ema koro duoge ema pani Gumbo e pointi mokwongo kata nomini mokwongo mar Kenya Sugar Board manyien. So en gi nafas kaluwore gi chik to kata kaluwore gi ing'e ni samoro bende kijatelo ng'iyo oganda ni gi wang' maber bende onge to. Nikech ibro kone oyo kane nitie sukari kila par tikone miya urareyo makata ka ng'adonjo dala to dhano madhie sukari. Kik bed ni an jakom board ma sukari to onge sukari mitima ng'o madhi kadonjo dala. Mago nitie, mago timre wang'eyo. So gin gi nafas maber mar loso nikech weche mag pur niang' wasewacho ka. So en gi nafas maber mar bero sekta no kotiyo gi jogi mamoko midhi ketgi godo e office mar board no. Evans Kidero bende nigi nafas maber nikech nyalo paro ni Kenya National Trading Corporation ni nyone gi to moko. Weche mag oil no kel gi weche mag cereals mondo ochung'ie kama ber. Obende jopiny bro ng'iye. To jopiny penjo ni to mayando wuok kaluwore gi mibadhi mane nitiere kambini. En kaka jakom obro time ang'o mondo japiny oyud ratiche nikech ratiro mar japiny en neno ni ka nitie ng'ato manotimo mibadhi to ng'ano kaune chik kata kitimo nonro to tim nonro makare manyalo miyo japiny bed gi adiera ni kambino iriembe e yo maber. So bende en gi nafas maber kabisa mar neno ni chenro mag Kenya National Trading Corporation otimore maber. Weche mag mibadhi manyol luoro kambino bende timo ang'owa odhi karumo nikech rumo tok di rum. Mano tawacho ni ukinye sana. Ero governor chal ka gima olemo mar broad based government ni medo yarore kendo kada mana jo mane poko mi gimoro wang' ni koro mi gimoro ng'eyo ni mogi Gumbo nomi gi sirikand Uhuru Kenyatta paro Kenyatta National Hospital kaka jakom mar board. Sani koro nyasawe yaone yo kamachielo kaka jakom manyien mar Kenya Sugar Board kokalo kuom Sugar Act ma 2024. Evans Kidero bende manoyier kaka CAS to kata kamano do gi weche manotimore ka gin gik makoro wawacho ni kinde gi oserumo. Nyo chako miye thuolo kendo barito board mar KNTC ni.
Victor nekech saa hapa na donje chuny wach. Yes. Jeyo sekele mose gine. Kamose yiengeno. Donje chuny wach. Japiny mantiere koak samo wawueni. Japiny mantiere oyugi samo wawueni. Japiny mantie nyatike samo wawueni. Kanyo owinjo ko land lendo gite. Miyo masa moro koyo koro sani obetie ndiri kapoko njuke. Owinjo ko land ni kidero omi lemo. Omi gumbo lemo. Openjore ni to ere kaka gini dhi loko ngimana. Masha kiagi chef gini gi otame chulo ni. Gini penjore ni to japiny kech kinde duto giwinjo kilando lendo gi. Openjore ni to ere kata ja boda masani koro ntiere kibuye kanyo moting'o ng'ato kochomo godo airport. Penjore ni to gini dhi loko ngimane nade. To ntie yore ariyo kende ma gini loko godo ngimane. Mana kama je wachiecha. Jowa bedo ga gongwana mang'eny. Ni joluo komi ng'ato lemo ng'ato nigo fees to koro ngwana mang'eny gi kisungu dwa bedie mathothie moloyo. To joma moko gi gin ka giyudo to ging'iyo ntere kaka jogi nyalo nwang'o tije e gigi. Koro kao kwanyal translate of apices kato apisi momi jowa gi mondo mi gi kel lokruok e ngima jowa to gin kayiem nono. Nikech mokwongo gini ng'eni miyo lifeline king'iyo jok moyiergi to gin jok manchane ochung' to yombi yiero mokalo. Moko kuom gino ochung' gi jatend piny. Koro gini miyo gi lifeline kisiasa nikech ng'eni ka siasa duogo mbele kae to gimbe koro giywak ne jatend piny ni hawa ka dokie campaign to lweta ni nono miya kamora makie manyalo yudie kata mana tenda ria dek magi adiri mag maro gine mane chuny wach ayudie koro gini namba 1 kuong konyo ng'amo yierno mamano tena di ni nyako konyergo nikech osara moyudo kacha ok odhi tero ne ji e gweng. Yo kana kara osara en mana sitting allowance moro mimiyogi. Allowance to Victor gigi nigi mbi mathoth. Gini saminja kombo. Yes, trappings of power. Gigi nigi mbi mathoth. Kendi ibiro neno ka samora mora ma jatend piny rally troops get together tineno kiluongo chairman mag board State House kata functions gite ntir moko moseluong gi mamoko bende wadhi kodgi. Koro gigi nigi mbi mathoth nikech ineno ka budget mar kata doko ni ok gitema gina executive chair lakini mbi magin godo thoth. Mbi magin godo ni nyaka CEOs ni e bwogi. Victor, mbi magin godo ni emomiyo gino nigi lemo temomiyo gilaro mondo mimigi gigo. Mabendi ng'en appointment no ok biya. Obiro nto ere kaka itugo. Ing'eri machalo nade mondo mi jatend piny oket koke gazet no mi lemo no. Koro gigi ka ok nyal loko ngima jopiny. To gina ne gikonyo gichiwo lifeline ne jogi manoyombi e siasa gi. Nekech Victor jogi ok gin joma welo. Bende ok gin jomodhier. Anyalo wacho kai ni kidero ok en ng'ama odhier madwaro tich. Gumbo ok en ng'ama odhier madwaro tich. Koni kidero onge CV. Yes. Man gi referees. Jogi gin jok momeyo. Mana kaka iwinji wacho ni joma nigo emimedo. Lakini emewo gini ntiere yo maginyalo triko go gini piny mokony japiny. Ka ok okonyo japiny to en kayiem nono. Gumbo kodonje Kenya Sugar Board ma yaw manyien. Apisi idhi yaw kacha. Ntiere jok maywecho kacha. Ntiere joma biro tedo kae. Ntie derepe ka. Ineno ka jowa mamasawa gi gin ka gidonjo kamoro to gisoyi e wigi te. Giriko ginde. To jowa to kodhi donjo kamoro ni iwinjo kibiro kae ni in gi degree ni pokisomo do gisomo. Ibiro masters. Kibiro gi masters ni pokisomo maber. Magi gik ma jopiny wacho oko ka. Koro iwinjo kangolo ema ng'ato keto kamae ong'i gi ume kama. Ni kijana pokisomo iwinja. Koro miyo masa moro ne dwa mana tedo chai kae. Ento pokisomo ni to donjie nade Victor. Odoro ujuzi mar Utalii College. Odoro ujuzi mar Utalii College. Tiyudo ka jalamo to kodonjo kata ka. Sani gi Nairobi kae. Nyaka mokia Kiswahili. To gintie. Ng'ato ong'e riembo gari bora no ong'e riembo no se dhi NTC no miye. In ko kidwaro degree mar riembo. To ng'acha to gimidwa test kuome ni nyalo miye gari, nyalo miye dabo kabino nyono dhi. Erokamano. Onyono gari dhi. Koro Victor paro ni gimantiere kama duong' mondo mi gigi ong'in to nyalo konyo jopiny gang'o. Gigi beda ni lenda. Ka nitiere thuolo ma jowa ni godo ma ginyalo loko godo ngima jowa. Ojende ni e gweng', mine ni e gweng'. Victor samoro kiwuok kata mana e gate kae tiwinjo ka ng'ato nyise ni yawa Ramogi kanyo okumanyna kata mana ywecho kende. Pile gigi warumo godo pile. Ng'eny kabisa. Koro apisi gi ka ok wanyal translate gi mondo mi wang'ini to
momiwa gini sani kipenjo jogo mane osedonjo kuondego ni to into jiadi ok ochuno nyaka ondik directly into jiadi miseloko ngimagi miwachonwa ni sirkal ber michunowa ni mondo wawuo maber kuom sirkal ok iwuoyo kuome maber mana nikech gima otimoni chiko wach erokamano ahinya ing'e ni gimbe gin kama tek ahinya nikech nitiere chike mag Public Service Commission bende magi tiyo ga tiya Victor jomamoko kae ogendini mamoko ka bedo onge nigi chikego so chike gin gitiyo mana ka giduoka luoke kendo ineno VOJ chikego nitie to gima Fred temo wacho en ni chikego inyalo tiyo kodgi mar jiwo oganda nikech adiera makende ka ng'indiko derepe Kenya Sugar Board bro bedo gi branches yes to gibro bedo gi jodito mang'eny ma bro dwaro no riembe idwaro derepe 15 VOJ ditamre yudo yawuot lang'wen nyalore en gima nyalore nyakorongo jang kaka jomoko time wambe koro nyaka watime mondo kel ber ne oganda luo koro Dr. Evans Kidero, Nicholas Gumbo, engineer kachiel kod jokombe mamoko mag migepe mag piny owacho mabende nyocha omide mano mile mochon kamoting'o Mwalimu Odoyo Wede nyong'ong ni kuomu ni to higni 3 ka orak maru orumo to obro timo gimoluongo ni scorecard maru nokonyo oganda nade koso en mana fanjili ni sirikal ber to jopiny ok ne ber mar bedo e sirikal mane chuny wach ma jowetewa gi koro wacho nitiere kaka chikgo inyalo tigo bende mar kelo konyruok ne ogandawa e migepe maungo jakom mar nuclear ing'e ni to mari cha en executive chairman in koro mari ni joteku mang'eny ahinya ibe koro ti kode maber ahinya obro ng'e anena ni to usekonyo piny luo nade gi lemo ma omiugo to kata mana Matino Gendo yes chairman mar Fish Marketing Services apani sani onego wamany wabed kode piny to wachnwa ni tok higa achiel gisebero chenro mag uso rech machalo nade so apani wabende wan gi nafas maber mar penjogi to gibende konyogi e timo tije nikech ka gin gi gimoro amora midwano wach ne jopiny mondo jopiny omigi yot mar tich wantiere jofwambo nitie nyalo konyogi chopo gigi e iti jopiny erokamano koro giti kodwa wati kodgi mondo wanene wagero ogandawa erokamano nyakoro mugi mano ne en mana wach ma wiye mane wayombo godo koth marauka manyo biro mapek ni to kata kamano chuny wach kore kanitie ka eni igni laona 11 gi dire kanyo sirikal mar kor gwenge achiel kuom siro mane jopiny okawo mar siro katiba manyien ma koro tiyo gi sani en keyo loch e kor gwenge mopogore mano nyoro sirikende 48 sirikal achiel maduong' gi sirikande 47 mag counties mekwa e piny luo wan kod counties 4 county ma Siaya, Kisumu, Mobe kod Migori wasebedo kod governors mopogore ma oserito lemogo wago machiegni to wasego kang machalo nade nyakwar Mogajwang berbe nitiere koso rem nitiere koso en kayem nono jomadongo ma e chuny wach mabende wan go okinyi mano makawuono dibed ni devolution ni ok osekelo konyruok ne piny luo ka wang'iye kidinje mopogore senior aparo ni ber ma devolution osekelo nitie VJ to berno ng'enyne olure gi jotelo moyier nikech nyaka sani adiera makende ni jopiny mang'eny pod kia pogo gino ma sirikal mag loch gwenge kata counties onego timnegi to gi sirikal maduong' nikech nitiere gik mane wacho ni devolved functions mane sirikal mamalo okawo to miyo sirikal mag counties to nitiere moko mabende ne gidongo adiera makende mar ariyo en ni nitiere moko manotere counties to sirikal mamalo pod oming gi pesa ni ok dwa golo ne counties mondo tim godo tijegi so loch gwenge an kipenja nitiere ber to girachne ta hinya kwa doke gwenge makaluo VOJ okaparie ni ber ne osenenore ahinya nikech achiel en kit jotelo moyiero mar ariyo en ni japiny osebedo ka ng'iyo ahinya to weche mag county ka kiriembo gi county gin gi kawo gi loko kaka weche mag party
mar ng'ano moyier mani ofis. Koro pogo weche party gi weche county tamogi. Ineno. Emomiyo pod gimedo yiero jogo mok nyal konyogi. Abro miyi chenro ariyo. Mokwongo en weche mag thieth. Counties kanomiyi weche mag thieth to ne owach ni mondo nikech gine ma ging'eyo dwach jopiny machiegni gikaw weche mag thieth mondo gitim. Adiera makende bende en ni sirikal mamalo pod nitie kaka nochunje e functions moko. To matin manonego gitim VOJ. Counties pokotimo maber. Emomiyo iyudo ka weche mag thieth pod rach e counties wa. Kidhi osiptal tibro yudo ka nitiere yedhe ma very critical to siptende mang'eny ongego. To jo county bro koni ni yedhe go gikaw kuom KEMSA. To kidhi ir KEMSA to KEMSA bro koni ni wan bende wan e ohala. Kwa miyo ng'ato yath to wan gi geno no bro chulo. To koko chulowa to onge kaka wabro mede yath nikech pokotimo ang'owa poko chopo singo mare. To ma bende tenore machiegni gi pesa ma sirikal mamalo pod dong' godo mok mi counties e yore maber. Chenro mar ariyo VOJ en pur. Okaparie ni nitiere county moseketo lai maler mar support jopur. Nyocha gotieno chieng' ngeso ne nitie sigana manotim TV ne. Mar japur moro ma sunflower mabom iluongo ni Tom Arodi. Tarodi no wacho ni challenge achiel ma en godo e pur ne mar sunflower en ni kano chako ne onge processing plant. Kuma no nyadhi thinye sunflower ni mondo gol mo. Koro no chune ni mondo donje ofuke mondo komanye moro matin mondo tim ang'o ochakgo. Tiyudo ka county apart from Masia, counties mang'eny sani wacho ni ji mondo donje pur sunflower. To wacho ni ji no donje pur sunflower to pok iketo chenro maler. Mabro neno ni kase puro sunflower nani tatere kanye adhi kode kanye. Koro iyudo ka jopur mang'eny otimo ang'owa odiwo. Mar ariyo king'iyo county kaka Homa Bay nochako factory mar rego mogo biluongo ni Mokwa ma Kigoto. Okaparie ni Homa Bay to kata ka nitie to parna muma bende wacho ni parne gi kata ging'eyo. Ka osekete chenro mar neno ni wuodo engwe ni kopuro dumbe to dumbe ni yudo kaka chopo Kigoto timiye mare to mogo bende irego tiuso ne jopiny ma japiny ma Homa Bay yude mogo ni gi bei matimo ang'o mani piny. Okapar ka nitie. Mokwano be nitiere adiere duke? Wuora anting'e na jasiaya. One roundabout kende ma wan go. Modong mar mogo tang' nuwache na kama okuno nitie. Anakia. So, counties nigi nafas mar loko ngima japiny. To nikech ng'eny ne nwayiero jo siasa to kok nwayiero jo siasa to nwayiero jok mane waweni ber mane nyalo tiyo to kane odonjo ofis to donjo ang'o e siasa. Mar ariyo gimago counties wa piny ma to wawache ler. Gin county assembly. Oversight institution. Nikech king'iyo Kaluo county assemblies mang'eny en ODM. Governors mang'eny jo ODM. Koro iyudo katimo oversight ne ja ODM wadu bedo matek. Nikech samoro governor no e chairman mar county ODM branch to in MCA kata in speaker in a secretary. Koro oversight bedo matek. Mar ariyo ng'eny county assemblies bende yande tiyo gi governors kaka ofereji moro margi. Masama gidwa duono matin to ni obro thich. To governor bende nikech office berne gik ma yude office ni nitiere otimo ang'owa olungo gi to konegi ni ojoete kik wakethre weche gi nyalo losi. Nikech Simon MCA bende ng'iyo 2027 ni to odhi survive politically nade nyakod many resources. Exactly. So magi miyo counties ok nyal tiyo tich maber nikech sama governor otimo makosa monego siem wang'i mondo tine jopiny
tikelo ne impeachment. To impeachment mang'eny gi en ohala. Nikech sami dwa bedo impeach ting'iyo ni adwa nyamo tam ariyo. To ane higa mar 3 e tam mokwongo. To jogi dwa nogola, oyo, ok timre. We waluong gi wawinjre, wago bei. To koso go bei to weche gi bende timo ang'o? Timo lal. So an kipenja mondo awene wuodo engwe ni en ni devolution ne en paro maber. To gik mosego devolution piny achiel en sirikal mamalo mok ter pesa maber ne counties. Mar ariyo en county assembly mok tim oversight maber ne ang'owa ne governors, ne executive margi. To mar adek bende en japiny mokawo ni county kata sirikal mar county en achiel gi party mane gi yiero godo ng'at matimo ang'owa ma kiwuok ni kwero tindo kin kodwa. In waneni. Kata kipenjo kidonje county to ipenjo ni to governor to timo ang'o madwa wache. Tikone gini bwana governor tukone wapimi in joka wapimi waseneni usenyiewi nikech gin ging'e ni mano ng'at gi mano japati jopati ng'e ni idesa jopati okikolo wang'e. So mago gik moko 3 ta 4 go ema miyo devolution ok tim maber. Erokamano. Kapok amiyo wuodo yengwe thuolo wawinjo na kaka Jaibonyo omulo wach moro mangima mokalo bende wach mar deko pesa miko kokalo kuom sirikal mamalo kadhi ne sirikal ma counties mekwa. Sirikal ma counties mekwa bende gi thuolo mar choko pesa molo ni on source revenue nyakon Gajwang. Wawinjo na kaka jatend migawo mochung' weche mag pesa nyocho loso kowacho ni wan wango kod gowi moro amora mar counties. Central Bank of Kenya bende nyocha ogolo report moro mangiso ni tire pesa mamoko ma counties poko kawo e agulu maggi. Winjana na kaka weche no bedo nyakwara mogi. We have come from Orange Democratic Movement Party, which believes in devolution. I must support devolution. And Professor, I want to give you my word and commitment. I will strive to make sure that counties are well resourced. That is why I made sure, even though we started releasing money late because of technical legal challenges, up to this week, Monday, I have made sure that monies have gone to counties up to the end of October. So, Senate, please save devolution. It is only Senate who are going to save devolution. And devolution, if we lose devolution in this country, we will go back where we were. And as of now, devolution is under threat. That I can tell you as a governor. Because what we are going through as governors, you will not wish to become a governor. Dibed ni governors tiyo kod wach mar deko mar pesa kaka yo makende mathotho pi ne tich ma nyap matimore counties mekwa koso dobed nango. Kata kamano jatend migawo mar pesa John Mbadi mowacho ni ODM achiel kuom siro mar party en sirikal moke machiegni gi jopiny. To kata kamano e counties mekwa ODM kaka Senior Jaibonyo osewacho ema thothne oloso sirikande mag counties kaluo. Ma timore kini ma John Mbadi bende wacho ni controller mar budget bende gi ting moro ma onego bende otimo korka kore manyalo konyo tego sirikal mar kor gwenge. Winjane na nyakwar Gajwang. We have a few officers and offices, constitutional offices, who are frustrating devolution. And I want to call out one office, the controller of budget. Sisi kama governors, we don't have to beg the controller of budget to do your work. Pesa zilitoka katika serikali kuu 2 weeks ago. Shilingi bilioni 30 for the month of September. 3 days ago, I called out the office of the controller of budgets kuambia kwamba the issue of approval of requests, we should not be begging, we should not be letting our CECs na chief officers kwenda Nairobi ili wapate approval, and yet all the 47 counties have a controller of budget coordinator. I only want to plead with the controller of budget. As you do your work independently and assess, please make sure that our counties are facilitated to receive their money.
There is no reason why after we have released money, then money is stuck at central bank in CRF accounts. It doesn't help. We want money to get into the pockets of Kenyans. That is why Kenyans are saying that there is no liquidity, that they don't have money. It's because money is stuck at the treasury. At the central bank. We want money to come to Kisumu. They pay salary to staff so that they can pay rent, and then everyone will have money in their pockets. We want them to pay contractors so that they can go and pay the suppliers of the goods and services which they procured to support the county, so that we have money in our pockets. Wach mangima mokalo nyakwaro Mogajwang, County Revenue Fund accounts, pesa porodi de Central Bank of Kenya. Ng'iyo ni mbakane obro goyo tok ka wasewenyo weche manyien laksa dek marukinyi Ramogi FM. Kaba bende bedo nade ma jotend migep manyo tiyo executive sani koro lokore gine magi miyo gilemo kaka speakers mag county assemblies mekwa ma bende ene chuny wach nyakwaro Mogajwang. Kod wach ni dibed ni kuonde moko udi ilango ge oko to iot ok ber. Fred goyo wiye wach ni. Mae olemo machiegni gi japiny to neno ka gimo olemo ni kuonde moko otiye kuonde moko ok otiye. Iparo nade? Victor, ng'eyo ni wabiro loko bath rech. Yes. Ka waloko kocha. Emomiyo je owe gi kono. But aparo ni gima nyaka wakuong wang'i mokwongo ni e katiba 2010 ang'o manyomiyo jo Kenya nobiro gi paro mar devolution. Kapod ok wang'iyo ni to devolution ni otiyo koda ok otiyo. Ang'o manomiyo jo Kenya kech ing'iyo kokwongo ne ntiere wach mar majimboism mane dwa ni mondo kel telo mag majimbo. To bang'e majimbo ni kani neno gima nodhi owuokie iluongo ni wako draft. Kanyo owuok to ne gidhi giduogo gi gima chielo. Koro mae nobiro as a result of a compromise. Gima wan godo sa nonego beni wabedo gi regional government. Maka en Nyanza to en Nyanza mangima te. Ka en central to nonego beni wabedo gi gine ang'wen gi majimbo aboro. Mane timo regions ga aboro. But samane wako draft che oduogo to nodhi oduogo gi gimoro manopogore. Koro ma wan go makoro nwaduongo ni devolution ni koro nobiro as a compromise ne kikwit gi chate wengi kaka onyalo duogo. To ntiere gima jo Kenya noneno momiyo devolution ni ne giwacho ni mondo bi achiel kuom gima siro maduong' mamiyo jo Kenya ne dwaro devolution ok ni mondo governors no nwang' tich. Bende ok ni mondo mi MCS no yud tich katorak e kor gwenge. Ne ni what decentralized national resources. Resources obed decentralized. Tiende niya mwandu mag piny Kenya mondo pogi odhi maromre e gwengegi. Nikech ing'eyo ni chon nyaka ni bigo chongi ne mtukufu rais. Koro kamoro ka ne untiere e kwith mar opposition kata ok winjru gi sirikal mamalo to ni yudo ka region makamano maendeleo ok dhiye, dongruok ok dhiye. Ndalo district focus for rural development. Yes. Kech ineno ka before wach ni ineno ka chik mar CDF no biro mondi. Nekech ni neno ka ndara kopo ni jei ok winjre gi president kata ok winjre gi ng'ato machiegni gi president to nderni madhi bondo te ok nyal losi. Nikech okaw gin jo opposition. Koro devolution ne make sure ni resources kato doko ni a section mar piny moro mar Kenya nyalo bedo ni ok ni in good terms to pod kaluwore gi chik nyaka resources mwandu ma malo mochok malo kunyaka ang' chop negi. To mwandu gi ne chopo yo makama. Mwandu gi ne chopo kaluwore gi functions mamoko no pogi. Mong'eyo ok dang' wadonjie kate. Ma nobedo devolve mondo dhi. Koro gini kobedo devolve kamano to ni kaka ni dhi ng'i mwandu ni tiende ni nyaka ne wabed gi ng'ama dhi manage mwandu ni mwalo kacha madhi chung ma en governor. To governor ni be mondo mi otie yo makare nyaka ne wabed gi county executive committee members to gi MCAs matimo oversight ne governor. Koro miyo magi ne gin sirikande matindo ne oket gi mondo mi gibed sirikande matindo makoro waluongo ni sirikande ma kor gwenge. Matieni MCS gi ging'eyo gima timore e gweng e grassroots kucho. Ma onego bed ni koro ging'iyo the interest mar omenda mar jopiny to gomenda mokownegi. Koro penjruok mwaduogwa penjore en kaka gik moko lokore makoro timore sani. Victor, kidwa ng'eyo ni devolution otiyo koda ok otiyo, tipenjo mana japiny mane ground. Sani kiyawo simu ka to gibiro nyisi. Ni kaka
ne wa devolve devolution to bende awi marach ni nwa devolve gi corruption bende mane ni malo duto te watingo bende wako mwalo mibadhi otingo dhi kode mibadhi ni kosetingo dhi kodgi to kaka ne sirikal machon chalo nyasaye maluka e kaka governors bende odhi olokore nyiseche matindo mwalo kucho koro iyudo kaka governors bende ng'iyo ni e county kacha intiere region kichwan gi sub counties ineno kuma ji yae koro kipenjo jogi tiyudo ka gima ne watema avoid malucha koro duogo timore mwalo kae mai momiyo je duoki gimi winjo wa openjore ni achiel kuom gima miyo devolution pod okotiyo en yom mar county assemblies sani wan giga chigni 11 by 2023 kendo ibiro ng'iyo nonro ne wacho ni maloyo 1.5 billion nyocha no osechiwne counties gi to kipenjori gima 1.5 billion ni osetimo tibiro winjo Victor en gima let kinwang'o ni gavana achiel bedo accused nokwalo 2 billion gavana achiel koro penjruok dok ni the role of county assemblies nikech gimoro achiel maka dongruok mar kor gwenge gi ne kelo ni ne gidhi chuogo tije kor gwenge Jakom Yande wacho ni nonego bed ni urban migration mwaneno ni ne dok chien ma nyathi kutieko form 4 ne to ng'wech kele Nairobi Nairobi kata ot kamidakie ma onge Nairobi opong koro ne wang'iyo to ere kaka wanyalo dongoro kor gwenge tibiro yudo ka sani ot ka ot migero e kor gweng gorofa mabiro en mar ng'ama tiye county to en ng'ama no osetiye county dweche 6 koro ang'eyo ni nekech sa wabiro ng'iyo nekech ke yudo ka ywaruok manyocha ne ntiere tuomruok mane ntiere kind governors gi MCS ka koro onge nekech mana kaka je wacho ni ka gigolo thuok gi matin to seket gi gari gidhi ga bal Mombasa mieta mi en tuk mieta mi je odo ka break mana mapio an mana gi penjo siepna moro ka wacho na mede ni counties bendo nyuolo ruodhi di jogo moyiere office tinde gin ruodhi e manyise che matino manye wacho ka manyise che matindo marareyo higa ka higa counties wang'wen mayudo pesa matina pani yudo bilion 6 yes bilion 6 e higa ka higa kigoyo tamsi gi higni 13 mar devolution keli ni nyalo bedo ni county ka county makaluo osebedo gi mahingo bilion 60 cumulatively wawach kita ni kid bilion 60 bilion 10 bedo ka chulo sara be neno picha mar bilion modhurogo e gweng kama entie koro kidonje gweng kate county bende dine kata ding'we tik bilion 50 makura bilion pesa mang'eny nyakwara mukajua mwaka oyweyo makende odong kanye dakika mar mang'wen kende chopo saa 3 mar okinyi ma kawuono Solomon Kafaya ang'eyo ni udwa keto lendo moko maka kod kacha kwa duogo obro make gi kama weno nyakwara mukajua ma en baka mago buni in bende kaka stakeholder maduong kaka shareholder maduong igole pachi ngiswa na ndi paro nade bedi ng'weyo billions modhaogo nyaka no ber kod sirikal mar kor gwenge e ward kama intie e village kama intie koso pogruok nitiere piny gi polo kete manaka kushtuka nilikuwa nimeshtuka kuliisha then nikakuwa na furaha moyoni nikajua kweli hii kitu kila mtu anaweza win. That's not waste time sana. That is your check. Shikilia check yako. Hii pia ni yako. Okay. Mimi ningependa kumuomba muendelee kucheza kwani Mungu anaweza kukufungulia mlango wakati wowote. *487*3# is the magic code, my wonderful people. Tuzidi kujipanga, tushinde na view sasa. Mwana mume awacho ni inimiwa nyathini mokwongo. Seher, eka wano bodak e ngima wa machon, kamoro achiel gi nyathini Seher. Bendi ng'eni in kuma pachi ogikie kae,
e kuma an koro pacho chako tiyo maber. In kik dew kata matin, mano wach ma kik chandi. Laktar, gima wadwa wacho ni ok wadwa ni ng'at moro machielo mondo ong'e. Ageno ni obiro dong' mana e kindwa kae ji adek. Kare. Mzee mmoja alitamani kitu rohoni mwake, kitu kimoja kikubwa Krismasi hii, kuwa familia yake ije na upendo, ije na furaha tele. Furaha hiyo ienee zaidi kote. Tabasamu ya Krismasi kwa wote. Sambaza furaha hii Krisi, tuje pamoja kwa upendo. Mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Wiki hii Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa wiki kutoka Quickmart. For only 646 shillings, unapata maziwa 2 packets at 110 shillings, 4-pack tissue at 199 shillings, unga ya ugali 2 kgs at 119 shillings, mkate 800 grams at 99 shillings, unga ya chapati 1 kg at 79 shillings. Hizi zote ni only 646 shillings, meaning una save 110 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua Okoa wiki. Lipa, alafu utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ogandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalere te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafuenyo sigand gima gimopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuom. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Mana kamano nyakwaro mga juang paro nitie kama okikore mia paro post moro mane jambetre moro noketo kamoro ma wuoyi midong ni Edila Wuod Kajudu no bolo wach kamoro. Abro nyiso ni en ng'a to timore kanye. Mwalimu Doe Widi penjo kani how comes even when the money is released they do not clear the pending bills. Mano penjo ni kata bank osegol pesa gi National Treasury modhi nyaka County Revenue Fund accounts
to governors or clear pending bills. Victor paro ni penjo mwalimu penjo no is a very important penjo. Nikech king'iyo to sani jok maloko ohala nyise ni ng'at moko inyal loko go ohala mogik en county government. In fact kunde moko kata mana bengi kidhi gi LPO kinyal finance. Yes. Bengi timo ga LPO financing to ka in gi LPO mar counties moko oginyal mi pesa matimo project mora mora. Malichie molo en ni yudo ka ntiere pending bits moko mosekaw 10, 5, 6 years to ntiere moko manyo tim within 6 months to se chul. Contractors moko ntiere ma samoro no timo gimoro igni 8 mokalo. To ng'at mano otimo manyo ogero chiro just 3 months ago ka pesa ni donjo ni to se chule. Criteria mane mitiyo god. Koro nekech ing'ene sama poko chul contractors gi pending bills gi gigi omako pesa jo ohala. Dongruok bedo matin ki samoro kaka ng'ato dhi chul fees mare no olo omenda ne moro mondo mi odhi oket kanyo timo chumbu ma bende kapok omiye to mondo mi onwang' tijno kende ntiere kaka tugore kae. Koro iyudo kaka idwa chuli ka to lweny bedo. Omiyo aparo ni penjo ma mwalimu penjo no en penjo ma berie kabisa ni to omenda ni kokele kech ni winjo kambadi wacho kachacha ni pesa koro wasekelo nu dhuti mang'o prioritize gik mudwa gik monego beno chulo. En criteria mane mitiyo godo miyudo ka jok moko omenda gi pod ok ochul to moko margi donjo ni to sechiw. Dipo no donjo to chako wuok gi lwedo machielo mago wakia. Erokamano. Vioje ing'eni gini en ohala. Nikech penjrie nang'o omiyo governor kodonjo ofis to en ng'ama ne nigi dalane to nitie counties moko ma bende ogero udi governors. Tibro yudo ka kamoro nitie Kisumu ewi got Riat to ibro yudo ka ot moro igere manyien kipenjo ni to ma kang'a tiluonge nyinge governors. Ang'o miyo timore kamano. Moko bende koko ogede wi got to gimanyo kamoro ma nitie got ma overlook county. Koro kanye modhi gere dala ni mumien. VOJ ng'isi Ivory Towers maneno kaka pinja. To kata kibiro Nairobi ka. To ibro yudo ka ne en gi ot Nairobi ka, samoro ne en kode South Sea, samoro ne en kode Kileleshwa ka, sani koro onyiewo moro Runda, onyiewo moro Kitusuru, Lavington ka. Nikech pesa moyude counties ka en pesa modhuro. Sama podi dwa somo moro no kwano ma wago ni 65 billion cha Kenya. VOJ county ka county e piny luo sani oseyudo billion 78 katin higni 13. Kwariwo counties wang'wen gi 10 billion 312. Wawach ni billion 150 chulo gope, chulo sara, otimo tije counties. Bende billion 150 nenore ka luo. Okay. Development expenditure. Yes. Bende nenore ka luo. Bende nyalo ng'weyo ward kama intie kada village kama intie. To bende japiny nyaka ng'e na maendeleo mang'eny masani timo miluonge nying counties. Ok gin mag county. Moko gin mag piny owacho mamalo to gi Kenya Urban Support Program marjo World Bank. Mage madekwan nyewa keto taya e chiro. Nyewa keto taya e town. Lam Uchere town. Nyewa keto kabro sani lich. Nyenga maloso kabro wamanya go kamoro. Kabro no lich ahinya. Idwa ket kabro. Nyewa loso naming mag streets. Town waka koro nigi street Sofia cha nitie street koso style inen to magi programs mag jomoko magi timo in partnership gi counties. So kaparie kaka luowa billion 150 katin nyalo siem den nyalo nitiere Alex director marwa dine jopiny ogoye kata sim matin wawinja nena Philip manitie ka Philip sorry Philip wawinja ari adek samo iponi wane mowacho Philip dibeni kagi kore jopiny nyalo ywanwa tol ka upimno ne to bende nikech samoro wariambo wan wadak Nairobi ok wadhi ga dala kata kuonde mwadhiye magigi ok timre kare imejeti wasomote VOJ oyawore uru kanyo we uru riambo sirikal mag counties tiyo uno kune kaka mibadhi otiap doge mano tich nyinge en Joshua Onyango
Machielo kaendi wacho ni maka juma gik ma Fredo Gweno gi Jay Bonyo wacho go ema asega bedo ka goyo godo koko e Ramogi FM ni sirikal iyako kuom mano yawuot luo gi nyiluo manie positions mag ndiko ji tich omi ji tije sama imiyo ng'ato tich ikonyo gweng'no umo wachara nene kamano. Aito machielo ka good morning maka juma good insights there wadwa I'm following ma Dr. Mbugu mano Dr. Mbugu ma the Catholic University of Eastern Africa erokamano maduong' ahinya mano wud karachuonyo otochopo kare kabisa maka juma yawre ideally comparatively Kiambu County ka dhi maber molo counties mamaikwa makaluo mila ng'eny gi mielo thumbe mag nyatiedero ema oketo go putu ma wuoda lego wacho kamano e ote mare kaendi. Namba simu wakete screen mara Ramogi TV ka poro winjo weche manyien Ramogi FM nyakwa mga jwang kido thuolo hadha sa ka wudlu moro ma ohero hadho gik moko tanya kwa mga jwang hadha mapio mondo we nenya wadu line masimo kinyi makono penjo ma penjo kan to bende ka wang'iyo igni 13 nyaka ne ochak bedo gi sirikal mar kor gwenge chigni kogo pesa kanyakla mose dhi piny luo laona bilion 312 ka wagolo mwelongo ni recurrent expenditure wakita kira kuom rang'isi en bilion 150 bilion 150 madire modong' no mwelongo ni development expenditure be uneno ndhathe e gweng' kama intie koso bin pogruok nitiere chalo piny gi polo wuokodwa nyakwa Ramogi ela ema kwa maksimu mag Ramogi TV okinyi masani bede thuolo bede jachir ma en kaka wanene mupogore kaka pile nikech ma e sirikal machiegni gi japiny mokalo masa ma japiny wuoche moro die kamoro ene mong'eyo kama wuoche no diego yuatol gi sani mapio pinya kwa mga jwang ka waseyudo simu mokwongo obro ng'isi ni en ng'a to gocho ka en kanya kasomo ote mamoko wacho ni maka juma oyawre adiri makende ni wan pok waneno le mag devolution sirikal mamalo golo pesa wangsa to county governments mekwa ogol pesa wangsa gima nyaka ng'e ni governors mekwa loko ni nyisije matindo kendo nitiere contractors mamoko moluoro gima nyaka biga tije ma counties nikech ne gisiro governors moko e campaign e yiero ma 2022 koro it's payback time nyinga en Vincent Okumu wacho kamano e ote Marikan erokamano enya maka juma oyawre okaneno na rach kabisa ere kaka ng'ama no bedo CC e sirikal emiyo thuolo mar bedo speaker donge ma oversight bedo manyap kare gin gimiyo senators tich matek ahinya matimo secondary oversight ka gin giwegi kaka MCS tich osetamogi. Chance Otieno Ochieng siani nono all the way from governor, senator, women rep and MCS sia should be disbanded and we do a fresh elections katobe ni IBC to onge onyi Tobia Kisumu dala tire street lights everywhere nyaka seme akwa Professor Nyong'oni olose mamboleo Kiboswa road ma otemi wacho no kam erokamana yenya moro kaindi wacho ni Migori is in the safe hands Berlin Odede ngisa kamano mama totiyo yawa en mana ni siasa to nitiere eye ji ok nyal puoyo tije te lakini adieri mar wach governor Mobe osetemo mano oteka Felix Omobe ka wamielo Prince Inda koro kane wach machielo oyawre Ramogi oyawre ya iluonge ni ng'awulo to in kanya mo ke gimi mchaka andito tieno erokamano mchaka erokamano koro Singio gin maber bio je devolution was meant to help the common wananchi and the government was to be brought to the ground but you look at our MCAs are much corrupt dibo me awacho kamano ke timo kata ke go David moro matin kata bana within your ward you look at their mobile you look at their schools ma ibro do ka gikete tantu moko mag PR moko mana matin kati roka the word many word there is here jok moko manu chungu koro yoroka in some areas manok yudo more votes yoroka these areas they are more neglecting them they neglect those areas yeah then ke yudo kata kiduogo these routes moko maringo within the ward access roads access roads moko matindo maringo within the ward ibiro do ka jogi biro pecho to en tinga moro mi jwandi kweli to ka ko ogibene to do gali koro gabions koro dwaro mara mo kende
cascade gabions, it are impossible, kakopachue. Yeah, then ipora marame wi to certificate of completion semi contractor. Need to use tiore. Iyo ka dogi kibede se moko chalo ni dikeka ngino ni gichem business contractor. Yes, then that is siasa moroma and siasa ko after every year or any siasa politics there is no what being done at the ground. Then my chief to then PR mang'eny. Erokamano nya. Wayudo ne jawinjo kendo janeno moro machielo namba 2 ka wayudo jawinjo ni ywak ni weche mag PR odobedo mang'eny, picha ng'eny tich kapuoyo, picha kaliech. Ka wache gi dhok machielo, ko wacho ni MCS mekwa bende ma osele to wa down ka wang'iyo dongruok mag sirikal mar kor gwenge ka. Erokamano maduong' ahinya. Ka wayudo sim moro machielo to biro yudo. Ahero topic maru Mwache mara accountability mag pesa counties. For the last 2 years, Migori County osaido not less than 17 billion. Bende jo piny neno tich mautire onge kata gima ber. Nyinga en engineer, okang'eni en engineer mane. Machielo kandi bende wacho ni maka juma. Owidi nailed it. Jimielo hangla in Luland. Others is a pandemic. Ibendo wandi to Okay. What you doing at machielo kendo? Oyaore. Machegni telo. I'm Joseph Olal. Joseph kani Migori machegni Joseph Olal. Yes. Wach ni kuomi? Inene nade? Aneno ni MCS be governor wabonge mag. Atiel? Yes. Governor en olimo gonyi. Hii kata kanye moko de ne na ugi pagi governor. Ngene mago gi pakelo me padre ne copy la mo governor to team of very welcome the parliament mother county. Kora para ni se kan notio makota moro mar keto governor authority mang'eny. Non nego vini bedne MCA ka MCA mio allocation mare motere amuchini award ne mondo jo piny one dongruok to ka kura en na kanya chiel kamigo ichungi piny niko ni kami tamato angi chaketimo na kama itamo itingi koro gino bloke yode jo piny nyore maliche lwet governor kwe mo akiani koro confusion ni ngoloke kendo dikia. Okay. Erokamano Joseph kani Joseph Olala kani tire dala mar Migori County en bendo wacho ni erokamano nya ni debe ni wan gi development fund ma MCA kori pogone mare to timo dongruok e kor gwenge. Erokamano maduong' nya ng'eni ubiro yudo jawinjo moro machielo kendo janeno moro machielo kapok wadonje chuny wach kawuono. Joma dongo ji ariyo mogo simogo gi ote mang'eny moseyudo mag simu gi mag SMS gi mi picha hieni kare okwan kama ber ahinya. Mae gi mari Rigathi Gachagua wacho ni nyaka winj ground. Nikech VOJ gima ng'ato wacho kanyo ni governor ilamo ng'ato bendo kone PR ng'eny apani japiny nyaka bedie gi parie ni gine gi teko mar dictate ni ang'o monego timnegi e counties. Emomiyo awacho ni japiny bende goyo counties piny miyogi nyawo. Nikech ing'eni ward ka ward onego bed gi ward development committee. Ward niche iluongo ni Kochia. Macha iluongo ni Kagan Ward. Kagan Ward. Un gi ward development committee? Onge. Madam Matin kene. Oyaore era mogi TV? Oyaore na mojo. Erokamano. Iluongo ni ng'awuodo to in e county mane? An Daniel Osonde. Daniel machiegni ni county mane? An e Kisumu County. Kisumu Central Constituency. Kisumu Central e ward mane? E ward Nyalenda B. Nyalenda B. Erokamano. Baba waneno matek kod weche madhi nyime ko mane county gi. Nikech wasebedo kwanyore Kisumu ka Nyalenda B ka. Kaka wadonjo modak machiegni era mar Kapuothe Nanga. Ndalo mar oula chaneno kano gi chandruok mapek ahinya Kapuothe Nanga nyaka Mwalo Donga.
Sami winja wuoyo kode ni baba. Koth mosechwe Kisumu kapok osechwe kawuono mano chwe to. Chien kanyo koth chwe malo ka julu kocha to pi donjo kamok yot. County government gosewuotho kuomgi mang'eny. Abala wangu osewuotho ka biro ka en miriambo mok kony. Kata mana sesodrieni kata ng'a jama losni ya kang'eyo gima timore kod yawa ok ang'e ne gidhi ka gidwaro tich ok ang'e ne gidhi adhiya mar pamano mondo ji ong'e ni ng'ane jatelo sama wuoyo kodi ni baba pi nie gweng' ni mok yot kendo dhano osedar kendo an otero ji kuonde ma ji dhi jot ma kata ka ok ne ariambo nyalo kata oro agent ni nyalo biro goye pi kaka ji timore to kama golo pi wod joma en kamoro matin nikech aora to jodinore gi nam koro kama nomwomoni wach ni koth chwe malo kata koth ok ochwe Kisumu ka to gweng' otimo pi te chakre Dunga Nanga Kapuote nyaka malo olutigi ni kocha en pi lelo nikech onge kuma pi dhie. I'm telling you ni sama pi oa Nyamasara ka duong' no pige tete onge madonje nam pi donje mane kae ni to kama kuonde na ni to wasetemo jomo Kapuote ma watemo mwakunya ora chande do ng'en kunyo gi lwer dhano to tin ne wakunye makoro pi lurre ka chope nam ati lakini tote to bire gwe erokamano. Koro gik matimore e kaunti gi baba ok gin adieri ni ng'ama odhi kanyero nyalo konyo jopiny jogo gikonya tanyisi mane tabu mwan siepa. Erokamano Nyamosa ahinya. Ang'e ni joma manitiere gwenge mag Kapuothe e dala mar Kisumu Nyalenda B chandruok ma osebedo ka nitiere kaloro koda koth mapek ma osebedo ka chwe kendo ma ng'ok oko nam bende osebedo ka pong' oywa kanyo ni jo kaunti osebedo ka biro to kata kamano gisebedo ka gitimo matin ber moro ok gisebedo ka gineno midhiero kendo wach malit ahinya. Mae ng'ama nochodore higa matondore to ne dhi go kura nyakwar Mgojong kane en gi geno ni kamoro telono biro konye midhiero mamaki higa ka higa. Ero kamano ahinya ne joma manyien winjo kokalo kuom Ramogi FM weche manyien oserumo kendo uru kamano kendo machiegni uru odhi nyime kod go mbaka kaka wuono waketo maino marwa ne sirikal mar kor gwenge tiyo nade. Sina jai bonyo no penjo kama ngima mokalo kogo kwano to ni chiegni piny luo oseyudo omenda mar bilion 312 kuom higni 13 gite. Chik mar piny Kenya kokalo kuom PFM Act wacho ni nitie pesa madhi ne recurrent expenditure moko dhi ne development expenditure ka opogi gi diere ka ogo kwano ole ni basic mathematics ngiso ni 150 billion roughly osetigo e weche mag dongruok e ward kama intie beni ng'weyo pesa ni beni neno ndhathe e village kama intie malong ni the smallest unit mar devolution iwinjo kanyo ka jopiny wuoyo aneno kanyo ka weche thoth kanya kwara Mogajwang kendo wabro gomba kama tute Nyafred iwinjo kaka jopiny wuoyo sini imbe iwinjo kaka jopiny wuoyo ingeni VOJ adwa wacho ni nitie gimiluongo ni Ward Development Committee. Yes. Kaka ikoni ward niluongo ni Kagan Ward. Kagan Ward kanyo Ward Development Committee ema onego bed ni bet piny to wacho ni hik omenda mar 2025 gi 26 wan kaka jo Kagan Ward wadwa ni sirikand county otimnwa 1 2 3 to onego bed ni girado regularly mondo gi assess ni to bende gik mono wacho gitimore to ka giseyie magiwinjore timiyo MCA mari to dhi go assembly samiloso budget cha to MCA to chung to koni wan kaka jo North Sakwa Ward wan wang ni wadwaro ni county okunynwa bohol achiel oket Ajigo Primary School moro ket Ndira Primary School moro kuny Baro Primary School moro kuny Bondo Township kamano mano e kaka devolution onego bed tiyo to ma wan godo kawuono ni budget iloso e county tikele samitimo budget hearing public participation mabende public participation no samo bitimeno e ka jo piny rado gi budget gino okobed circulated chon okobed kata translated gi dholuo mondo japiny ong'e to ka jo county ka obiro ndalo moko kamoro kabi wacho ni kanye ne nitie public participation to kanobi to pang mkati to pang soda crate koridonjo ti sign ti bet piny ti couch soda madiabani to gi buffalo full
tibet godo piny. Bedi ng'e ni signature mane jogi osign kadonjo. To ka ginyamo mukate to gi soda, to bang'e owachi ni notim public participation mar budget ka. Nyisi ni mahino bende ok ketie public participation mar winjo pach jopiny na diera ma gima jopiny wacho. Gima notimore Nairobi ka mano miyo Ruto golo finance bill, nyomiyo counties mang'eny odok chien. To kwayo na en ni japiny tok chenro ni dhi penjrie ni to jomage mabetie Ward Development Committee marwa ma wardwa. Nikech mane kaka wabro chako bero gini. Nikech kok watimo kamano to kendo higa manyien obro mana bedo sigana, higa maluwe obro mana bedo sigana, manyaka jaluo wachre to kara gini nokel ni konya to kane berne. So wachakie kwa chako penjo ni to Ward Development Committees jomage manitie to girado kanye to gikawo pachwa kaka wane ward ni nade mane kwa Brotego Revolution. Ero kama nenya kaka pile chendu mar kaka wane ngeni luwe gi jotelo mopogore opogore ka bende magide rieko. Wangado na rieko maber. Aneno ka moko kuom yose chako manyo ka nigi bege wuoye e weche moko ma bende wamulo. Dibeni wagolo je dakich. Watugo dakich koso nango. Victor wacha. Sabokuru bende COG meeting maru. COG winjo ka gweno winjo. Victor kanya onge. Kanya onge. COG ni bende neno ka obiro mana ka sama gidwaro pesa ka pesa odeko. Eka giro mondo migi omenda. Awinjo ka governor Otichilo loso e clip mwa Kongo play. Ko wacho ni the Senate should save a county government. Should save devolution. Penyo ma penjora mado bed kada penye ni save devolution from who? From themselves. From themselves. Devolution onego bet saved from the governors themselves. Mai gima wawache ka Victor. Ingeni kaka wanene ka Victor ema wawache nekech ma bende kore duonde jopiny nekech MCS okete ofuku. Kogik e weche maga county governments. Kogik maluka wajumbe bende okete ofuku. Iwinja. Juma mokalo neno ka nwaloso ka bang 2 hours ineno ka jotend din no wuok oko. Wan wawacho nyaka ne jotend din kaka gin. Bang 2 hours press statement noche mango ochako wuok oko nochako luore. Koro ntiere gima jay wacho ka mapod nyaka wadogie matin. MCAs osefail 100%. Victor sami winjo sama iwinjo kantire yuaruok e kinde MCS gi governors mano county maber. Kendo sama samoro ka ngum derore e county to miyo wang'eyo ntango madhi nyime to kiwinjo ka gigi yom. Kiwinjo ka gigi yoma maonge yuaruok kinde MCS gi governors ka gidonje ofuku te jopiny hinyore nekech yudo ka koro weche tek to se kaugi lori oketgi gin Mombasa gigo abal ikoni gido lori haya wache kutabogi lori gigo abal Mombasa ka giduogo to ginyono gigi piny to Nyasaye be ni e polo Victor sama miyo moro mocham pesa ne to e gweng hospital ya Thonge kicho hospitende to gigero ndi to gero hospital okoromo Victor nti gima wacho kacha matenore gi gima nomiyo wach mar devolution ne biro ma wacho ni employment opportunities. Employment pulo mag tije nyaka bedi kuol. Penj ng'at moro amora man e county ni yudo tijni nang'o. Ni apply ni in gi qualification moromo to mi tijni. Penj tenda moro amora kata orak moro amora michiwo sani Victor kati bed na gi nyakambini moro mi ne gi gik moko te. Tineno ko land orak moro e county kacha mi dhi manyo tijno. Mondo ng'ini to be inyalo yude ka ok ipat gi gimoro matin kata mondo mi chiro no iger magi nekech sama oyawo thuolo matin tia Victor mondo wawinj kuom jopiny tiwinjo gima oya kuom jopiny akene idwa wacho gimoro nitiere achiel kuom jotelo ma bende ang'e ni wada tude kode ka owinjo chendo nyakoro Mgajwang tapa nitiere kamoro ma ebe odwa no chiwe leri ng'eni kaka wanene ka en chendo makende ma bende winjo gi jotelo buora governors mekwa ng'eni wach mar ugatuzi ni mai chunyu wach nyakoro Mgajwang okang'eyo ni Philip ka oseikore to ibro go wasingla achiel kachiel okay aya nidhi nyime kapok ang'adi adhi nyime kapok ing'ada to nitiere point ma adwa kelo Victor ni iyudo ka sama elections ochopo to duoke gima je iwacho cha MCS kidwa yier to gi align gi governors koro sama MCA ng'iyo ni en line up mar ng'a
iwinja koro kose ngini mai momiyo Victor duoki samine no ka governor en chairman mar party kata person mar party e county bedo matek nekech ngat madwa chung MCA kata MCA masani neno ni samoro ok bi miya otiko kendo nekech kidwa penjo gik moko tinyisi ni ya olwen gi governor koro sama en e line up mar governor ka ji dok yiero makiny to ngiyo ni no bedo gi governor nade nekech samoro governor nigi leverage malo ka ongere malo ka samoro en jakom mar party e grassroots kucho aparo ni nyaka wago mbaka moro nyime kae ni kaber to nego bed ni governors ok onego bed chairman mag party gi kucho nekech oluor ni MCA ma samoro dwadi one di madholuo jokombe mag party vite kinene wacho an kanya kale koro Victor ibiro yudo ka MCA dwano dogo chung to kodwa soko governor ahinya to samoro governor nigi network malo koro tame MCA gipenjo wani to embe ong'iyo 2027 ni kare dhi bedo nade koro iyudo ka oversight bedo matek nekech mibadhi ma EACC kelo pile ripode gi te diere ni onge kata mana MCA achiel manyalo wuok oko Victor mawach ni gima dhi nyime county rach onge kata achiel manyalo wuok oko mawach ni gima dhi mbele ma erokamano ahinya make mana gi kanya achiel kachiel wuoyo gi governor Homa Bay County mano governor Gladys Wanga governor oyawore kendo machiegni chenro mar kaka waneno kinyi ma kawuono watemo ng'iyo sirikal mar kor gwenge kama bende ywak ng'eny molo ber manitiere inyalo wacho ang'o kaka jakom mar ODM party ma bende achiel kuom ideologies mage en keyo telo kuom jopiny Governor oyawore in achiel kachiel e Ramogi FM gi Ramogi TV chenro ma kaka wanene thuolo mari kaloro koda rameny ma koro menyo godo dongruok mag sirikal mar kor gwenge. Erokamano ahinya VOJ gi ji duto manie gwenge gi expectations ma jowa nigo to gi chenro mwatimo mondo mi expectations gi ochop kare. Adwa wacho VOJ ni kaka ODM party ODM, one of the things my ODM the leader Governor wakwayo ni bede mabor gi radio mari kata TV mari bede kata duok duonde chien radio kata TV VOJ I'm office. Okay, mos governor. Yeah. Okangeni kosanyalo timo nango mondo winja maber. Koro wawinji maler anya governor dia nyime. Winja maber. Wawinji maber governor. Erokamano awacho ni ODM en chama ma support devolution apani mong'ewa ne mogik. In terms of kaka devolution deliver e counties mag ODM kata Kenya mangima. Gima nyalo wacho mokwongo en ni expectation mar jowa gi devolution ni malo kabisa. Kendo counties temo mondo chope expectation no. To samoro expectation ok chop kare kaka jowa paro kaluwore gi mwandu ma nitie mar mondo ti e weche mag dongruok. Mokwongo ka pesa obiro e counties nitie gik ma counties nyaka tim. Mokwongo en salaries. Nyaka counties chul salaries. To wage bills ni malo nikech ang'o gik madongo nobedo devolved kaka health nigi health workers mang'eny mago te county nyaka chul. Education staff miluongo ni early years education ni mano be counties nyaka chul. Kaito koro nitie staff madile departments mamoko kaka water, trade, jo revenue and mamoko mabe nyaka chul. Koro gima mokwongo makao a big chunk of pesa mabire counties en msara michulo jotich matiye counties. Mano be nyaka bed understood nikech ing'eni awinjo ka jomoko samoro wacho ni billion makama odine county makama. Billion no nyaka kuongo kwande kaluwore gi obligations ma nyaka county chul. Opogore gi msara michulo nyaka ichul bende employer obligations gi gik mamoko. Ka koro wabire wach mar tich matimore counties. Aparo ni asebedo kawinjo chenro mar kaka wanene. Yes. Awinjo ka ji loso, jopiny loso.
samoro kata weche ma Homa Bay gi kaka dongruok timore ei Homa Bay. Awinjo ka jomoko wacho ni Nyawang'aya ok ti. Giwache kama governor ni the county of endless PR. Exactly. Giwacho ni county of endless PR. Koro gigole endless potential, gitere endless PR. Yes. Kadwa na wachi ni BOJ. Yes. PR maybe giwacho ni nikech walando gik mwatimo. Nikech okinyal lando gima onge. BOJ nyicha wan kodi Homa Bay kae. Kane wabiro launch Ondoa Kaunda. Ondoa Kaunda higni 10 since 2013. Classrooms manoger mag ECD Homa Bay ne gin classrooms 20. Higni 2 masebedo governor wasegero 240 classrooms through the Ondoa Kaunda program. Magi classrooms manitie moserumo isome igi. Nyithindo some igi kata nyoro ni andra lange ikanyadoto kaya o classroom gi magi gik mantie e ground. Sani kochopo December 28th wachako chiwo bursaries 4 million per ward. Wasechiwe since 2022 2023 sani 2024 wachiwo ne nyithindo te. Wan gi program miluongo ni Fins to Swim. Nyithindo 500 ma wapuonjo fully as a county government. Koro kalando mae ni mabe watimo kaketo kata ni Ramogi Olando ni mae ne watimo tiwacho ni mano PR. To kinyal go PR e gima onge, igo e gima ntie. Kidhi e ground to wawacho ni watimo ma tiyudo ka gino ntie. Barabara waketo 10 million per ward per year. Ne wasetimo 2022, 2023, 2024. Kidhi e ward ka ward ibro yudo kai barabara oyaw. Gima dwa wacho ni jowa yuago barabara nikech barabara ng'eny to pesa tin. Nitie pesa monego wayudi miluongo ni road maintenance levy. Pok wayude for the last 2 years nikech national government nokawe te ma onge 15% mabire county. Koro yudo kiwacho ni counties ok los barabara to kidhi e barabara ward ni kocha olos barabara to koni barabara rach. Tok de walos gite dichiel kaluwore gi limited resources. Kibire weche mag pi. In the first financial year 2022-2023, nwaloso 62 water projects. Higa manyokalo ni through support mar Floka ne watim another 40 water projects. Pi manochung' sindo manok ti higni gite. Nye wadhi mwaripe amatiyo. Pi makanya luo tende. Wabro tero go pi nyakonyege kaganka. Sani ni repair idhi tieki. Sani this financial year sama wantiere ni ikunyo pige contractors wase ore site kunyo pige another 40 water projects. VOJ. Kibire agriculture. We have been distributing seeds nyakane wachak teach. Sani koro waikore ne distribute seeds ne jowa iga manyien. Seed mago mag maize and millet. Iga ni nyocho wa distribute seeds mag pamba. What 30 million shillings ne jowa sani opuro pamba e puothe wagi duto te. Kibire weche mag trade nitie gaps nitie kuonde mantie. Nikech pesa ok nyal romo mondo itim go gimoro amora at the same time. Waseketo special economic zone ka osebedo gazetted kaka special economic zone no onge. Sani wamanyo investors mabiro invest in special economic zone. Waseyudo 4 out of manosebire investment conference ka. Okay. So investors dwaro gik mang'eny mapod watemo loso. Erokamano. Aparo VOJ ni sa ong'ado wa satin. Yes. So gima nadwa ni mondo awachi ni wasebedo kwa lag behind as counties kata Maturu wakoni. Waketo our best foot forward mondo watim what we can resources mawango. Okay. Gima be waduoko piny mogik en mibadhi. Mibadhi ma pesa mar japiny kokete budget ni dhi loso gini. Tok losi ni pesa no dhi kama chielo. Mano watieko Homa Bay ka, at least if I can speak for Homa Bay. Okay. Governor jowete wa Fred Governor Mawadu nigi penjo ka kod Senior J Bonyo nigi penjo ka maybe Fred penje Governor penjo ka in go mondo mi wawe odhi nyime kod tijege mamoko kaka Governor. Governor erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar loso gi kaka wanene. Mokwongo aparo ni e wach mar PR Governor
en puoch gi pak ne ine kecha kopogore gi PR to in achiel kuom governors ma wanyalo wacho ni available ma samoro ka jofwambo dwaro to nyalo wuok nyalo loso nikech governors mamoko chalo ruodhi kata mondo mi owuogo los kamae bedo matek. Penjo man godo en katenore gi weche mag osiptende nto bende kadok e weche mag yedhe osiptende itemo maber kendo nitie osiptal mabe gero nyaka karwa ka Ramula. Yedhe ma jopiny dwaro nikech gero osiptal en gima ber kuom ranyisi to neno ni yath nitiere kanyo bende isedokie mi neno ni jok madhi ma ithiedho osiptende gi kamoro ok orgi oko osiptende mag ji giwegi kata chemist mag ji giwegi ma samoro nengo yath nie malo ma inyogi. Mar ariyo en wach mar criteria mar selection mag nyithindo ma iwacho ni ipuonjo kata county government koro dhi chiwo basari ma isebedo kichiwo ma bende en gima ber kendo en puoch gi pak. Penjo na en to selection criteria mane ma itiyo godo nikech waneno ka higa nyithindo ywak nyithindo dong mokwamo e gweng kendo samoro era Ramogi TV kata Ramogi Radio wamenyo nyithindo gi. Ere kaka you make sure a program ni nyithindo mayudo kony gi ok gin samoro nthi jo black kata achudhe ma samoro already nigi pesa to gitiyo gi nyithindo ma samoro ka en ng'at ma janyuol gentie kendo nigi nyalo ema pod yudo basari to nyathi monego bed ni benefit from basari ma kamano ok yudi. Mogik en ewi achudhe ahinya e weche mag orak ma dhano ywak ni samoro jogo monego bedi nwang'o orak e yo makare governor ok nwang'. Criteria mane miti ma county government tiyo godo kwa kaw ranyisi county government ma Homa Bay maneno ni jo black gachudhe manie diere kae okie jogo ma samoro chodho orak te mantiere county government orege matindo gi madongo mondo mi wane ni mibadhi mi wacho cha odok chien. Erokamano Fred. Erokamano ahinya. Mokwongo en penjo mar yedhe osiptende. Apora osiptende wa thothne kan kamoro amora tapora osiptende ma level 4 osiptende ma level 2 gi level 3. Adwa wacho ni kama wasebede gi challenge mar yath level 2 and level 3 facilities dispensaries wagi health center osebedo gi challenge over the last couple of months. Ne watemo kudore mondo wayud pesa nochomoko NHIF nobudho gi pesa kabisa. Koro pesa nchomoko to sani ne wakudore mondo wang'iew yedhe ne level 2 and level 3 hospitals osebedo gi gap kanyo. Kichope level 4 hospitals thothne ging'iewo yedhe mar mondo mi jopiny to gaps pod nitie e wach yath. En gima agorago pile ni ka japiny obiro osiptal to nego yud ka yath nitie osiptal kendo imiye yadhno. Iyudo ka nitie jok manoloso ni ng'ato ni osiptal ka to kare en gi chemist be oko kacha. Ma ka ng'ato biro tinyalo yudo kata ni yath nitie to pod inyalo ng'ise ni dhi ng'iewo yath oko kacha. Lakini ma en gima watemo mondo wadil go kabisa. Jowa nyalo pimo ni improvement osebedo koluwore gi kaka ne wantie chon. Wan gi improvement kabisa. To pok wachopo kama onego wabede. So improvement ni bedo nikech an awuon kaka governor apora e osiptal seche duto. Onge kadhi kindu be apora e osiptal kono kadhi kamoro amoro modhi apora mondo ane ni ere kama problem tie. Kaito waketo MOHs wabe timo supervision e osiptende wagi. Koro to answer your question, nitie improvement to pok wachopo kama onego wabede as a county government kaluwore gi weche mag yedhe mag osiptal. Mar ariyo en wach mar criteria mar selection mar basari. Wach mar selection mar basari nwakawo mwaduoke lwet japiny. Kata kawuono kidhi e Facebook page na idhi yudo kwa lando ni village clusters di mondo yier jomimiyo basari. Village sub-location ka sub-location e Homa Bay clusters adek mag jo anyuola. Anyuola gi emimiyo namba mar nyithindo monego gikel to gin ema giyiero nyithindo go. Waluongo ni village cluster ni. Koro ka gisendiko nyithindo go to nyithindo go kako ndik gi anyuola no onge ng'ama loko gi nyaka gichop mandik ne gi check. Koro nitie mibadhi madonje level kata mar anyuola no. Iyudo ka ng'ato nokete komiti mar village cluster kar mondo kaw nyathi mochanda dier to okawo nyathi machielo moko chando. Mano kaka de wadil go nikech nwawacho ni ka gini oketne
MCA idhi wach ni MCA oyiero joge manogone kura ka gini oketne kore momiyo ne waloso chik mar public participation moketo village clusters kata wapogo mana kodi village clusters go ema bedo piny to yiero. In fact, wach mar form mifilo mar basari ni nwagolo nikech form kidhigo kama ndigo na sei idwaro pesa kuomi. Koro onge form mijaso. Ji bede village to wacho ni nyathi ng'ane nyoyudo higa mokalo. Koro wang' ni wami nyathi ng'ane to gindiko list to gioro mabe. Kaka giore no e kakitero. Governor wang'adi mana matin. Wang'eyo ni county bursary is not a county government function. And national government function. Dong dang bed gima bera nyaka pesa mag basari go commit to tego ECDs called vocational training centers under the county government. In fact, and daer timo mano kabisa. So gima adieri man kende VOJ en ni jowa nigi chandruok. Kaluwore gi economic marginalization for years. Jowa are not able to konyo nyithindgi mondo dhi school. Kata kirito gi ni gibiye kata nyithindo mana madhi e day. Ing'eni VOJ cash crops norumo turwa ka mading'is ng'ato ni dipur gini mondo idhi yud gimoro. Koro iyudo ka en adier ni kakiwache ni functions gi ok mekwa mar basari ni. Andaer ni milion 215 madhi tiyogo e jumbe 2 mabiro mondo achiw basari adhi agergo ECD anda ondoa kaunda. Mane kaka daer. Kitimo mano to ji olewo gi nyithinde dhoudi dabal. Koro mae en concurrent responsibility to waneno ni wakawe kaluwore gi chandruok ma jonyuolwa dhi through. Erokamano. Penjo bara dek mane Fredo penji. Mabire weche mag orak ni achude mayudo rak. Watemo kaka wanyalo kwalando tije. Tilando ni nitie tije mag youth, nitie tije mag women, nitie tije mamoko. To aina dieri ni nitie ji mabroka e diere ka. Ineno. Ko kel kambi ni mar youth oyudo tich. To broker cha biro to ene moka okawo tijno nikech ongiso youth cha ni to idhi yudo pesa kure mar idhi timo go tijni. Koro we adhi atim ni tijni mondo ane mobio chula ana mi gimoro matin. Gima wasepango ni mondo watim en ni mondo waket fund moro ka gi bank. Wakete pesa kaka nchi wamiyo jo apiko pesa. Wamiyo jo apiko 40 million shillings mondo gikonyre go nyoch wamiyo gi. Nyoch watieko miyo gi last week. So wadwa ni mondo waket pesa moro ka mar orak. Maka youth oyudo rak to kochandre. Odhi e bengi to kawo pesa wacha. To tiyogo to kichule through bank no to bank ng'ado pesa no. Mane gima watemo mondo watim gi trade fund mwakete budget higani. Erokamano. Oya mi Jay Bonyo thuolo mar penjo mare to kapoko penjo mare. Nyocha waneno ko tim lokruok e assembly ang'eyo ni magi bede ariyo mag sirikal ma doctrine mar separation of powers moro ka moro nigi tije. Dibe ni Governor Gladys Wanga ne gi lwete e lokruok manyo timi assembly ma Homa Bay. Mani dwa na duok sani? Kiyie Governor. No, okay. No, members ma county assembly nyocha nigi winjruok. Kaluwore ni tich ing'eni ji tiyo kanyakla ka giwinjore. To kochopo kamoro ma kata winjruok ok obedo maber, inyalo wach ni koro watim nang'o kae. Mae ma nyocha otimore, momiyo nyocha wawinjore gi speaker ni kar mondo wabed gi koko gi tulo ni golo ji keti mang'o to owuogi mondo wane kaka onyalo serve in another capacity. Ya VOJ ka kasi na je poko ka Governor diponi nekitwa neno ka county speaker ne ogole to kendo nitie lemo michaki mie diponi nitie lemo mochako mie diponi ma en achiel kuom temo iko tielo nekech ing'eyo ni kaka wantiere samoro ka dhiang' olali e gweng'. Governor, tunyeo ni kakoro weg dhiang' manye to samoro yudo ka inyalo beni temo iko tielo. Diponi gini en achiel kuom temo iko tielo mondo mi samoro gik ma nyalo beni nitiere ka kik bi ng'ere nikech sama wacho kowuok moler ne jopiny to jopiny penjore penjo mang'eny ma samoro duoko tamore. Adwa mana lero niya, ing'eni members of county assembly gi speaker, although en arm machielo mar government, to an overall head mar government ma Homa Bay, mano include nyaka assembly, although gin independent on their own. Winjruok nyaka bedie kind members gi speaker mondo tich obed maber. Nyaka gibed gi goodwill mar winjruok. Ineno, nyalo bedo kata ni makosa moro malich, nyalo bedo kata ni onge, lakini winjruok. Yani nyalo mana bedo jatelo of the house, ka members
oyie gi wachno. Koro kane members owacho ni ne waneno ni mondo wan gi gap cha. So ne giwacho gin giwegi ni koso speaker nyalo yudo kama speaker manyien tiye nyalo yudo kama chielo mondo assembly obed gi cohesion. Mane momiyo ambe nanyiso ni aonge tabu. Speaker osebedo very straight, ose support the government, wasewuotho kanyakla ever since. Koro nowacho ni no, wacho kamano, you can get somebody else obed speaker. So speaker ne, because onge makosa manotimo manu uwachone, ni anyalo kawe mondo akete on the executive side. Because the government is one place. Governor, bing'e ni nitiere bura moro ma EACC nono kaloro koda nominee mari mar lemo mar trade ni. Sorry? Bing'e ni nitiere nonro ma EACC nono e wach mar academic credential mar nominee mari mar trade manyien ne. No, pok ayudo that information. Okay. Senior J. Boy. Yeah. Erokamano Governor oyawre. Oyawre ruok. An mana gi penjo ariyo. Achiel, iwacho weche mag wage bill ni pesa muchulo ji ng'enye mokalo. Tadwa mna yudo ler ni sama governor odonje tich, jok moyudo kanyo ng'enyne gin jogo mane ondiki gi ng'at mane okawo kare. To governor bende nigi siso mar yiero joge. Bende dibedie ni emamiyo counties nigi ji mang'eny mondiki, koro wage bill bedo malo nikech jok mano ndiki gi governor mane kawo kare nitie, ok inyal riembo gi tich nikech orak ma gin go, to in bende in gi jogi midwa ndiko manyaka nogo ni kura, moko nochung' kodi, moko bende ineno ni wigi ler, inyalo kelo gi mondo gikonyi tich. Bende mae achiel kuom gino mamiyo wage bill maru bedo malo. Mar ariyo, an Siaya County. Ji ariyo ma wan godo ka gin jo Homa Bay. Ok ginyal penjo. To giywak ni nyaka ne wach mok wachakre. Ndache ok giwinji maber. Bende kigoto tiyo to mokwa bende yudore dukni ma Homa Bay. Erokamano. Erokamano ahinya J-Bonyo. Ing'eni wach PR migoyago ni ine mane kana luongue workshop mondo ipimnwa kaka sirikal nyalo keto brand ne obed maber. Ine mipuonjowa gigi kaka sirikal keto brand mar sirikal bedo maber. Koro wach mar endless PR ni ine mikele. Koro Governor itie kai ground. Jay golo la microphone. Jay wogi. Anapuonjo maber. Communication in government is a very critical component which is governance governor. Koro biro as an expert in communication. No, biro as a full expert. Kabisa. Come on. Mano mio ma very good tips. Very good. Erokamano. So gima dwa wacho en ni wage bill J-Bonyo gimi wacho no could be true in the sense ni sama sirikal manyien odonjo, apart from just ni ntie joge nikech ntie kuonde manyaka oyiene governor keto joge ne mobirogo, CCs, chief officers, mago oyieni, sirikal oyieni mondo ibigi jogi mo embrace your vision. Kaito ntie the civil service. Civil service ni ento nyako donga kaka eno serve the government of the day. So samori idonjo kidonjo ti yudo ni ntie need kuonde mantie gaps monego bed ni ji donje okonyi. For example, an kadonjo ta focus on revenue collection. Yudo ka revenue clerks samoro tin inegi med matin. Mane man natin. Imedo matin mondo med ni revenue. To aneno ka revenue wa shoot by over 1,000% because of some of those measures money was out. So, county government, yes, suffer from the issue of transition. No, Jinyalo medore yetanyo from the beginning in 2013. Geomedore ameda 2017. Geomedore ameda 2022 ni. Besamoro geomedore Martin. So this wage bill issue so is a standing issue, but okay issue ma affects county governments can. An issue makata national government, it's a big issue. It's a Kenyan issue. Monego wabeduru pin mondo wa address niya. Kawa wacho ni wage bill onego be 35%. How do we maintain it at 35?
Asante. Nikech kigolo ji, nitie counties moko mawinjo ka wacho ni yaw. Wan pok nwaneno ndiko mar sirikal ni nyaka ne ouru yudre. Koro tinde ka county obiro eka ji oneno ni pinyni kata pincha inyalo ndike sirikal. So it's an issue that needs a countrywide solution. Wacho ni ipenjo wach mar mokwa. Yes. Kigoto otiyo kidam matin. Nikech ka waseketo investment kigoto yawe nyochwa mop up bando everything mondo mi odhi mbele gi tich. Tiyudo ka nwaloso investment board maran kigoto as a separate thing from the government. So more and more you realize king'iyo returns gi investment. King'iyo tiyudo ni sirikal is not really competent to run a business of the Kigoto nature. Koro kata bedo ni wadhi kode mos kaka wadhire sani, to wase lando mondo wayuda private sector partner, mondo wabed gi PPP, mondo wabed gi ng'ama nigi private sector mind manyalo run mokwa, produce mokwa, mondo wa optimize use mar Kigoto. Koro mano is the place mawantie. Waseketo a lot of investment, odhi mbele, tiyudo ka nitie gaps ka gi kaka, one of them being ni pesa sirikal ok inya tiyo go at source. Koro iyudo ni ko us mogo to pesa kuong dhi account kucho. Koro inya yudo ni uso mogo to stima olal. Koro imanyo mafuta. Koro nyaka irit pesa ma Homa Bay mondo kidhi ng'iewo go mafuta midwa kete generator mondo regi. Koro some of those bureaucracies ok mi or run in the manner mane wa anticipate. But we have found a solution which is a private sector waselando, kendo wabro bedo gi public participation, kendo wabro timo the best way mondo wayuda private sector partner ma en orane, ochulo county government pesa, okawo bando from the community to loso ohala. Erokamano Governor kuom loso kodwa. Ang'e ni wabro manyi chieng' moro machielo, to ng'e na wach mar contractors ma pod medo oro ote ka nigi ywak ni chudo pod ok giyudi e wang' sa. Ang'eyo ni minister mar National Treasury nowacho ni osegolo nu pesa koro tingni kuom Governor. Adwa na wachi ni nyocha chieng' mane pesa no chieng' manoore ne pok odonjo kati account. Koro sani wan ka controller of budget. Controller of budget wadwa ni mondo as many contractors as pay wachul. Erokamano Governor kuom loso kodwa kawuono kinyi kuom lero weche moko mane jopiny go. Wan watielo jopiny ka penjo kilero kamano te magi bedo gi ng'eyo nikech wacho ni bedo gi ng'eyo e chakruok mar yego. Erokamano nya Governor kuom loso kodwa kinyi ma kawuono wawewi mondo dhi nyime kotiyo tich ne jopiny. Bio jero kamano erokamano Joibonyo gi Fred. Erokamano Governor. Erokamano gikone koro Ramogi FM bro dhi nyime kod chenro mamoko nyako Ramogi Jwang. Ung'eyo ni ma en chenro mar jopiny kaka wanene. Penjo ne nitie kama ng'eny ahinya nikech sa ne ok wanyal penjo gi duto te nikech no ka governors mamoko mawuok e piny Luo bende nigi siso mar wuoyo kod okinyi makono sa. Apani obro loso season 2? Apani juma manyien. Kendo warwako governors wayao dhodwa, Governor Masiaya, James Orengo, Governor ma Kisumu, Professor Nyang' Nyong'o, to gi Governor ma Homa Bay, Migori, Ochila yako, nafasi nitie. Mondo gigo kodwa mbaka, giler na jopiny, weche mwawacho kamano. Jomadongo iparo ni sawa orumo ka. Victor aparo ni kapok orumo taparo ni en puoch gi pak ne Governor Gladys Wanga. Nikech ing'e ni jotelo makare nyaka yie mondo gibed held to account. Nyaka gibed held accountable. Bedo ni en governor ma kinde duto winjo kaka wanene to kaka wanene kende. Chenro mathoth mag Ramogi kae moyudie feedback mar jopiny. Mana paro ni en okang' achiel makati ke weche mag PR oywak ni Jane odwa miye. Na puonjogi. Donge juma mokalo nakona dwa fulo richo. Achiel kuom richo mana fulo en ni samoro apuonjo gaji. En gi kiosk ne moro. Yes, mang'eyo maber kabisa. Nikech neno kamae omiyo kata mana governors mamoko koro waneno ka bank Governor Gladys osewuok oko motemo lero weche moko ma samoro jopiny ne ok ong'eyo. Nikech ka ok iwacho ne jopiny to jopiny ok nyal ng'eyo, jofwambo bende ok nyal biro e bedroom mar jotelo gi mondo mi gikaw information. Kora paro bedo ni en ga always available ma kantiere gimoro madhi mbele to wuok kendo lero ma jopiny winje en plus. En puoch gi pak ne Governor Gladys. Wageno ni juma manyien obro manyo Governor Masia County Senior Council James Orengo thuolonge go kaka Josia
Ajim Kenga osiep mejo kwiri woda leo ka oganda kachiel kod governor ma Migori County kachiel kod mano ma Kisumu County Professor Peter Anyang' Nyong'o. Jomadongo nonego beni mulo wach mar Adani manyocha orak mar gikone kod sirikal orucho oko kokalo kuom duond jatend piny Kenya William Ruto. Odiochieng' ono ma bende jatend migawo ma ochung' weche mag teko kod petroleum nonyiso komiti mar energy mar bunge ni winjruok mane wakedo gi Adani bro dhi nyime mana dakika achiel kende. Goye wach mar Adani ni ka ogone jopiny oriti. Aparo Victor, wach mar Adani ni en onge gima nyien mane owuok e kuom gima ne jatend piny Olando. Nikech king'eyo kaka wach mar Adani ni nochakore, en gima ne owuok e lela ni kaka nyicha ne timo wach mar Adani ni ne mibadhi nokwake kendo ne onge gima niluongo ni transparency. To ni neno ka jatend piny cha notimo gima waluongo ni nowito Opiyo Wandayi e bobas. Nowite bobas nikech neno ka jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi kanye idadhoge e parliament nyo odagi kendo umo yie piny moramo kabisa ni orak mar Adani ni ketrako kocha nyaka di nyime. To bang'e ka waneno ka jatend piny nyo owuok oko motamore mo o cancel tenda makamagi nyisi ni gigi gin gik mancha ne ging'eyo. Penjo mi penjori ni to chuno ni nyaka nyo piny Amerika tera Adani edo kata wacho ni ntiere mibadhi manyo timo lo oko kocha e piny India eka koro jatend piny ne nyalo wuok mondo mi o cancel gini Victor. Nikech ntie mbaka mang'eny mwabiro goye ka. Makmana ni gima na atemo kancha nang'iyo kaka Wandayi nyoloso na neno ne Wandayi oruma. To en gima ne waseneno ka mana Victor kaka nowacho ni Wandayi kodonje sirikal nyaka koro ir juok mar sirikal. Makmana koro gini nyo okete kama tek. Adiri mantiere ni Adani nyo donjo Kenya ka igi otuchi. Nyo donjo gi yien Nyambewa. Nyo kodonjo gi Dhorangach. Koro gimora mora ma nyo timo nyaka nyo jo Kenya penjie penjo. Dino donjo gi Rangach tir ka jinene kaka maro donjo gi Rangach. Ni nyalo neni kata kodoko ni ntiere weche mag mibadhi mamiene lakini kaluore kaka ncha no donjo ne bedo ne jo Kenya kan tire transparency e wachni. Omiyo Victor paro ni en wach masa moro podwa nyalo biro gedo hiye to nyiso ni kare ntire mathoth nikech Adani ni koke moro bi wacho ni ntire wach mar Shani ma piny wacho podoko lero no koro podwa biro ng'iyo to chuo koke wach mar Shani machalo nade. Erokamano matimre kinde mabende piny wacho mar Amerika kokalo kuom US Securities and Exchange Commission nyogwelo jamwandu Gautam Adani kaloro koda weche moko ni ne ogola soya man nengo ne odhao mar mondo mine oyudo rak moro. Senior ang'e ni weche mag ohala gi gin weche miwinjo ka DC DC machon bwana tinde DC onge pa jadiko mathirinyo weche mag ohala wach ni DC machon dalo mane DC ne DC no vioje. Yes, an gini adwa wache mayo mana adwa ng'e gi siasa. Nitiere kamoro e lienda manosenindo Peter Oluaringo. Yes, Governor Mamara nyo loso kata bedni no loso e weche Kiza Besije to kata mar Adani ni bende nitie akwayo ni Philip kanyalo tugo no amana clip no kende to go manoriti to ana tieka onge wach Philip kinyalo keto no clip no mondo wang'eni bas mai. You better swim. Listen to me. You better swim in the open sea with a fish than fight in the mud with swines. We are being made dirty by swines because we have sacrificed. Bas. Iwinjo gima Senior Counsel James Agribobore. Yes. Lok gi dholuo. Owacho ni ber mondo ikwang' e pi man gi rej gi pi maleo e pi maleo moloyo yoro gi dwanyruok e chuodho ma mbidhi ni en dholuo mane tiyogo maranguro e kuonde moko mane chuny wach kata swaini dawa ne iluonge ni swaini. Winjo ka Fred nowacho ni kane pok jatend piny otimo gik motimogi to Wandayi nyoloso mane gik ma gavana na wacho ni jo ODM kata party mar ODM en party mung'e gi gik moko to koro kanyo gidonjore e weche mag Adani gi to koro nyiedhore lela ni Adani ni bende mibadhi otimo tiap jogi mieno ODM gi chilo anatieke mnaka. Erokamano. Wach mari bogik kama gimiene gi chilo ne kama tieke godo Victor.
dhoga ncha nomoko kaneno ka wajumbe moyier to kendo kora wuoyo gi jopiny to gi wajumbe gi nikech giwinjowa gi jotelo giwinjo mok winjwa mondo jopiny okownegi ne awache kaka wanene no dhoga umoko ka wajumbe moyier gi jopiny sama jatend piny William Ruto olando ni o cancel tender mar Adani to gipamo kendo gigo tiendgi piny ka ginie od bura maparo ni jatend piny bende ncha no obuok ni to kare jogi ne ong'e ni gini rach to ok gicho matir to ka sami dayo dhog gi Victor en gima lit ka giwuok oko to ipenjo gi ni to speech mar jatend piny ne chalo nade to wajumbe mariek nyaka makaluo wacho ni wapuoyo jatend piny kuom cancelling tender mar Adani koro mae chuny deception mae chuny wuondruok dak nyocha giwuok oko mondo mi giwach ne jatend piny chon kane poko cancel gigi manyocha ne giwera wera na Adani ber penjo wani to kit jotelo ma wan godo chalo nade omiyo ka jotelo ling to jopiny kik ling tieke gik moko ariyo jambetre mokwongo an mnage wuoro ni to en lweny mane ma Edwin Sifuna yawo kod John Mbadi apani en penjo mosethaga nikech sa asaya ma jatend migawo mar omenda ochopo e od bura idadhoge to odwa rake ahinya chalo ka gima nitie weche moko e tok pasia apani adwa kwayo jakom mar ODM Gladys Wanga ng'eni pod owinjowa kata onenowa mondo temo luongi Sifuna gibed godo piny nikech ng'ama nosebedo jakom ni e party ma bende senior mari e weche mag siasa kata bed mnani timo oversight to nitiere kit rakruok moko mok nen maber osetimore karibu ndalo adek osekawa gi wuora ahinya ka nitie gima gilaro to gibed piny gilosana hero ni jotelo bed piny to loso magik magitimo ok giketie lela ma jopiny bende bedo gi wuoro mar ariyo adok bondo VOJ weche mag arita kwe ok ber bondo mana nyoro nya winjo ni nitie kijana moro nyonegi yo Abimbo to moro bende tok Kaseriol nyo chadho go panga monegi bondo arita ne ok ber sani akia gima kele tadwa kwayo tendo bila mabondo mondo bedi akicha mondo gitimie kata patrol nikech ing'eni samari tok bed maber to kata juket mwandu bende lal sani wadhi e rusa mag Desemba ji mang'eny bro dhi dala to kiwinjo ni nitiere weche mag arita mok ber to bende bro miyo ji luoro mar dhi dala mar ariyo mna kapod otenore gi bondo kit siasa mosetimore bondo higni mang'eny en siasa mar kwe pok awinje ga siasa mabondo nika koro Fred nigi paro mopogore koda ta adwa yawo kode lwenye na winjo maling moko ni nitie achiel kuom josiasa ma bende geto chung kaka mjumbe mabondo no keto ji makipinge kiwacho no kober to ito in ng'ama kori lawa ma idwa mnano negi ok ber kenda siemi ang'eni neno kata ka okineti winjo jogi bende winjo ok en tim maber bondo wasetimo siasa mar kwe mogik od bura mar ODM dhi ombulu gitime yor kwe jakom gin yande no wacho ni gin gi pek kabisa mar nyayo chama gini chunjo piny ka gitime yor kwe to jopiny bro hero gibro neno ni en chama motimo ang'owa moriyo kendo mochwe to ka gitime kit lweny mwaseneno kinde mokalo to bro go chunji mang'eny kendo bro miyo ji penjore ni to kara enamo erokamano so girit kwe sama gidhi ombulu en mna mpogruok mar paro bang' mano to ji gin joka ng'ato erokamano wach mangima mokalo nyakoro Mgajwang' mabende watiego do chenro erokamano nya Gabriel Oguda mano the Duke of Kolenyoshire Oguda na manye kabisa kendo gavana manye winjo chenro ko wacho ni chenro ni endi nyaka tigo kaka case study ne joma puonjore political science e achiel kuom mbalariany mamoko manie piny do wotseme erokamano nya kuom feedback ma wayudo kuomino ka kamano nya kuom Mgajwang' gimoro man gi chakruok nyaka bed mana kod giko mare wagoni erokamano in mikawo thuolo mari mar bedo kiwinjowa kendo kinenowa nikech kamoro iketo tenge dich ma in go kaka dhano erokamano ne Jehova Nyasaye kuom wamich mar koth wapidhuru yien mondo warit alwora marwa ung'eyo ni buro osebedo kadhi nyime baku mar ng'eyo ni to wanyalo konyore rito alwora e yo machalade mogik tik agoni oriti makawuono nyakor Mgajwang' waromouru chenro mamoko ka wabiro bede ground kaka Ramogi FM gi Ramogi TV len Ramogi Kasuku Rafael Menjake kod an kochakore chieng' tich adek wan yala
wadhi Ugenya, wadhi Ugunja, wadhi Ukwala, wadhi Ng'ia, wadonjo nyaka Siaya, nyaka Bondo State House ka odiochieng' mar ariyo. Udhi Bondo gi diel. Diel nitiere, gweno nitiere, airtime nitiere, simbe be nitiere, mwandu nitiere kanyo maber mag Christmas. Koro jobondo wuog oko. Koro jobondo wuoguru oko, uchodru. Jo Kisumu, jo Ahero kaachiel kod jo Oyugis, kidhi nyaka Homa Bay, Kindu te, wabiro nyaka Migori. Onge gweng' ma bende wabiro tuo to kata wabiro weyo oko e chenro ni endi nyakon mga jwang'. Med mana chiko iti Ramogi FM kendo med neno Ramogi TV wageni mokalo. Riti makawuono kwe ma Jehova Nyasaye obed kodu nyaka juma nyien. Nyinga en VOJ.